Machiegni Ramogi ornwa ote machuok e namba mar 2 3 6 0 kotenore koda weche manyien ma bende waikono otieno ma kawuono. Bende inyalo yudo achiel kachiel e mbui mar YouTube mar Ramogi TV, bende wayudore achiel kachiel e mbui mar Facebook Ramogi TV, wantiere kanyo X, bende wayudore e mbui mar Instagram. Nyinga Simfros Okinda, jaloko marwa Wilson Ochuka. Ikruok mogik itimo e alap ma Masinde Muliro e boma ma Kandui, kaunti ma Bungoma, motelo ne nyasi mar Madaraka ma kiny jatend piny tayo. Chenro duto mag iko pawno oyangi ni nikare ka obila olando chwalo arita makare kod geng'o dhungruok mag jopiny kaka mano timore e nyasi ma higa mokalo e kaunti ma Kericho. Watudore kod jafwambo marwa Chris Owino mar mondo mi omiwa mathoth. Achiel kachiel, Chris Owino sani nitiere Bungoma kendo osebedo ka oluwo chenro mag ikruok. Chris, ka inyalo winjowa, oimore kendo aparo ni mondo inyis nyakwar Ramogi ni ikruok gi e kinde ni chalo nade, ang'o gini ma bende oseket kare, jotelo ma bende oseyuoro kata migeno ni kiny noyuor e nyasi ma kamano. Erokamano Simfros, mana ka iselero e yo makare, wan e alap ma Masinde Muliro Stadium e kar chung' od bura ma Kandui e kaunti ma Bungoma, kama odiochieng' ma kiny kaka iselero ne nyikwa Ramogi nyasi mar 61 mar Madaraka Day mar dhialo odiochieng' mane piny Kenya oyudo loch ma iye mar tayo wechene mag pacho kae ma ok ochune kod Ombogo Jarachar e higa mar 1963 e kinde mane jo Kenya oyudo thuolo mar tayo chenro mag wechegi mag telo kaachiel kod wechegi mag iye kowuok e lwet Ombogo Jarachar. Koro odiochieng' ma kiny en dhialo nyasi ma kamano ma dhi chopo nyasi mar 61. Ikruok ma ne itimo e dakika mogik ne en ikruok mar neno ni odiochieng' ma kiny chakre kogwen kama jopiny biro chako chopo e alap ma Masinde Muliro Stadium kae, en ni to gin chenro mage ma oket mar neno ni onge dhogruok mar jopiny kaachiel kod jopiny madhi yudo hinyruok kaachiel kod lalo ngimagi. Magi biro bang' ka e nyasi mag Mashujaa mane otimore e kaunti ma Kericho. Ji ne oyudo hinyruok bang' kane jopiny ne laro dho ot madonjo e lap kama ne nyasi mar Mashujaa timore e kaunti ma Kericho. Kane watwa kod jatend obila e kaunti ma Bungoma kaachiel kod tend loch nanga e gwenge mag Imbo mar Kenya, ne gileronwa ni mopogore kod alap ma Kericho Green Stadium mane dhano mang'eny owito ngimagi, alap ma Masinde Muliro dhi bedo kod rangeye adek manyiso ni jopiny ok bi tiyo kod dhoot achiel, gino manyalo kelo dhungruok kaachiel kod hinyruok mag jopiny. Jopiny biro yudo thuolo mar tiyo kod rangeye adek madonjo e pawni. Kendo gima gikwayo en ni jopiny omond nikech pawni ni kod thuolo matis mar ting'o ji maromo 12,700 kende, ma emomiyo jopiny madwaro chopo kar kae onyisi mondo ochop chon chakre saa 11 nyaka saa 12:30 mar neno ni gikawo kar bet margi e yo makare ma onge chochni moro amora. Ka obila bende okwan kik ti kod teko mathoth e sando jopiny kaachiel kod jofwambo kaka ne onere e kaunti ma Kericho. Kopogore kod mano, bende en gima nitie ne tend obila owacho ni giseketo arita mamalo mar neno ni chenro ni odhi e yo mopie, chenro ni odhi e yo ma nyangafu ma onge chochni moro amora, kama bende ema dhi bedo nyasini mokwongo e gwenge mag yimbo mar Kenya bang' nyasi mag Mashujaa kane otim mana e kaunti ma Kakamega. Thor mar wach e nyasi mar Madaraka Day odiochieng' ma kiny dhi bedo jiwo chenro mag pur kaachiel kod yaro dero mar chiemo e pacho kae mabiro ka en achiel kuom agenda motegno kendo agenda mongirore mar piny owacho mar Kenya Kwanza e bwo jatend piny William Ruto mar neno ni piny Kenya obedo kod chiemo moromo e pacho kae, tieko nyiewo chiemo kowuok e pinje maoko kaachiel kod tieko thoye mikelo e kinde ka kinde kod nok mar chiemo e pacho kae. Jatend piny William Ruto kod jatend migawo mar pur Mithika Linturi e twak margi mokalo ne giyango ni geno mar piny owacho mar Kenya Kwanza en ni kochopo e higa mar 2025 piny Kenya kik bed ka nyiewo chiemo kowuok e pinje maoko. piny Kenya obed kod teko mar loso chiemo kata puro chiemo moromo mar neno ni oganda obedo kod ngima maber. Koro thor mar wach e nyasi mar Madaraka Day odiochieng' ma kiny en yaro dero mar chiemo kaachiel kod neno ni jo piny owacho osiro jopur ma pacho kae mar mondo ginyag chiemo moromo e chenro mar keto piny Kenya e yo makare kaluwore kod weche mag chiemo. Ma bende biro kaluwore kod chenro mar piny owacho mar Kenya Kwanza mar pogo jopur mbolea e nengo mogonyore kaachiel kod kothe manyasani e nengo moyweyo kaka okenge mar neno ni giyaro dero mar chiemo. Mabiro e kinde ma piny owacho mar Kenya Kwanza ni mieno kod chilo kata noyudo chilo maduong' kaluwore kod weche mag mibadhi mane omieno jatend migawo mar pur Mithika Linturi e wi rwako mbolea ma bandia kata mbolea ma rang'iny mare ni piny e pacho kae, gino mane omiyo jopur ogolo ywak margi ka giwacho ni kaluwore kod biro mar mbolea ma bandia e pacho kae mane dhi duoko okenge ma piny Kenya osegoyo e yaro dero mar chiemo e pacho kae. Kendo ne gin kod geno ni jatend piny William Ruto ne dhi kawo okang' mager ne apisas mag sirikal mane orwako mbolea ma bandia e pacho kae. Koro odiochieng' ma kiny wageno ni jatend piny William Ruto e kinde ma odhi loso kendo odhi chiwo twak mare ne oganda e alap Masinde Muliro kae, odhi lero ne jopiny to e chenro mare mar yaro dero mar chiemo e pacho kae gin okenge mage ma giseketo mar neno ni e kinde mabiro onge mbolea ma bandia ma kendo idhi rwako e pacho kae, gino manyalo thiro chenro mag sirikal mar yaro dero mar chiemo e pacho kae. Mano e thor mar wach odiochieng' ma kiny e kinde nyasi mar 61 mar Madaraka Day. Jopiny dhi chako chopo kaka chakre saa 10, saa 11 nyaka saa 12 kaachiel kod jofwamb weche, nikech kaluwore kod chenro ma osemiwa en ni jodito mag sirikal biro chopo kar kae kochopo e seche ma okinyi saa 1, saa 2 nyaka saa 3, kendo chenro ni idhi chako e seche seche mag wang'o nyango kaluwore kod chal mar kor lwasi e gwenge mag imbo mar Kenya ma bende dhi nyime kod yudo koth e kinde ma kamagi. Simfros. Erokamano ahinya.